manyien e seche manyime. Komachielo bende en obila ma Ndhiwa e kaonti ma Homa Bay omako jonyuol nyathi moro ma jahigni 7 kuom ne owang'o lwet nyathigino nikech nokwalo rech jikon e gweng' mar Amoya Kajwang' sublocation. Jonyuol nyathino nomaki odhiambo manyoro bang' yangore ni ne giwang'o lwet nyathigino. Jalup ruoth ma Kajwang' sublocation Enos Nyawade ma bende nomakogi owacho ni jirendegi ema bende nochwalo ne lipot ewi tim makoch makamano. Komanda mar obila e sub-county ma Ndhiwa John Losia bende koro yango masirano kowacho ni bro chwalgi e nyim doho mar mondo giduok bura ewi tim makoch makamano. Nitiere miyo moro ma area marito mowang'o nyathi serious, no wang'o nyathine ni nyathine no yadho rech manyisa no ng'iewo. Koro nyathino nokawo modhi okawo lwete oketo ototo jwala lware lwet nyathi mondo mi nyathino kik chak kwal kendo. Koro kana winjo wachno to na wuok mondo adhi confirm the reality ni en adieri. Koro kadhi tayudo adieri ni lwet nyathino wang'o seriously. Koro ne wamake wakawo nyathino ero bende wakele godo nyaka station Kobodo police station. Koro chwore bende ko watemo timo nono to wayudo ni chwore no bende jita noseketo nyathino chieng' mane nyathino ne oyadho rechno. Giketo nyathino gimiyo nyathino chiemo giolo ne chiemo e trap gimiyo nyathino ochamo chiemo mang'eny ma nyathino ng'ogore kasto gichak gifose ma nyathino chako chamo ng'okne go eki. Koro nabede kana winjo gino koro nawacho ni magi koro joma ok anyal weyo. Koro namako gi gite magite ne wating'o gi mwatero gi police station Kobodo ka. Koro sane jonyuol noseter Ndhiwa koro warito kiny wane wasendiko statement.